nikech ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo studio odiechieng' ma kawuono. Obro nyiso ni nyinge nga en nyakanye en laktar molonye weche mage kae to wadhi nyime kod twak achiel kachiel. Wachiegni daktari Amor mar neni kendo odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi, Migori County. A nutritionist kata registered dietitian. Walony e yore meke puonyo oganda kaka inyal geng' tuoche kendo kaka inyal kony thieth meke tuoche bedo mayot gi dho ngere luongo ni public health. Erokamano nya daktari, adwani imulna mana matin nono weche mag chiemo makare kod tuoche. Nikech wacho ga pile pile ni in gimichamo in kapo nono ni chamo chuodho dendi bro lokore aloka chuodho kapo ni keto sume dendi bro bedo kod sumo. Chiemo makare kod tuoche daktari. Mano adier Ruth, wan gima wachamo to sani e piny ma wantiere ni oseyud ni gima hinyo wa mang'eny mahinyo oganda mang'eny luongo ni lifestyle diseases kata tuoche mabiro kaluwore gi kaka wachiemo, tuoche mabiro kaluwore gi kaka gigo mwakete dendwa kaka chiemo. Kama koro ofulo ni lifestyle disease kata kit ngima wa kaka wadak, kit gigo mwayiero mwachamo, kaka watedogi, kaka walosogi, kaka waketogi dendwa, kuma wayudogie. Oseyudo ni koro mago miyo wa tuoche miluongo ni lifestyle diseases. Koro wan gima wachamo, kendo gima wachamo nonego chakre chon. Ichake chon kaka idongo mabro konyi kendo nyaka chiemoro ibedo higa mang'eny. Koro chiemo geng'o tuoche. To kopo ni tuo osedonjo kendo chiemo bende bo konyo mondo tuoni kik nyori kata kik nyosi ahinya, kendo chiemo biro konyo mondo kata kitiyo gi yedhe moro amora mar tuoni mondo yedhego oti maber. To mokwongo mogik kendo maber kabisa en ni chiemo maber ka wayiere maber nyalo konyo mondo wageng' tuoche madonjo e del. In gima ichamo mana gima Dr. Phoebe wachono kata lero kata bene ni seche ma idwani mondo mibed kod ngima makare ok ni chako chiemo kisebedo maduong' kiseti. Thoth ne ichako ga kapoko makich ni wabedo kod chenro moro machal kod mano. Akati chama chiemo maber ndalo duto tema ngima ni manyasaye omi ngima e piny ni. Kata kamano kawuono daher mondo mwakete maino e chiemo makare kod jogo matiere kod tuoche kaka mag kansa. Daktari wantiere ka kod kidienje mopogore opogore mag kansa ma bende wasebedo ka wawuoye e chenro ni. Wabedo kod kansa mar thuno, kansa mar nyarogno, kansa mag chuny, gin kidienje mopogore opogore mag kansa. Tiyudo ni seche ma ng'ato tuo mar kansa odonje dende to ji thoro bedo kod chandruok mang'eny mokalo. Ang'o momiyo jago no matiere kod tuo mar kansa kata maka yudo thieth mag tuoche mag kansa onego bed ni chiemo makare wadendo kata ni good nutrition. Erokamano, mana kaka iwacho no kansa nyalo mako kamoro amora e del. To kendo sani oyudi tuo mar kansa en ong'eny kendo namba 3 kikwano gigo makelo chandruok kata tho e Kenya wa kaindi. Sani yudo ni tuo mar kansa en achiel kuomgi. To tuo mar kansa ni en rachne kendo kata berne ni samo donjo onge gi rem moro amora. Mafulo ni koro samo se fwenye en tuo mane osenea e dele ma koro biro ni kelo nwa shida mopogore. Koro mokwongo nutrition kata yor chiemo tuo mar kansa wageng'o gimiluongo ni malnutrition. Nikech malnutrition atamolo makalo 80 kata 80 jogo man gi kansa inyore nikech malnutrition. Ofulo ni kilo madok piny kabisa. To kilo ni dok piny kabisa nikech koro chiemo michamo cha dok chien, appetite lal, samoro bendo kansa no mako kama duondi kama chiemo kalogono, samoro be omako ich osetimo operation lokro mako kuonde mang'eny. Koro mokwongo en ni mondo malnutrition cha kik bedi, mondo mar ariyo en ni ka ine thieth kata mana treatment ndalo ma ine thieth meke kansa kata jatuo ntiere thieth mar kansa. Koro kochiemo maber to dhi miyo mondo thieth modhiecha dhi konye kata dhi miye ber moloyo kane ok ochiemo maber. Koro nutrition e kansa be kendo neno ni ng'ani obedo gi ngima maber kendo mana kaka jomoko iluongo ni quality life, ngima mang'eny mana kaka jomoko. Nikech koro ka nutrition obedo maber, kochamo chiemo maber, oyudo thieth maber cha, to dende bedo gi kinga mar gore gi tuoche moko manyalo biro nikech immunity kata mana kinga mar de kodok piny kaluwore gi thieth mabiro meke thiedho kansa. Koro nutrition e kansa en gima nyaka wang'i kabisa nikech konyo mondo ngima ng'ama nigi kansa ni obed mang'eny, to moloyo bende konyo kata mana geng'o kansa no owuon be mondo kik chakre. Kati bedo gi quality life, kata doko intiere kod tuo mar kansa ni to podi nyalo timo tijeni nikech ichiemo maber. Daktari bende wang'iyo ga ni seche ma ng'ato ochiemo maber mana kaka ipimono ibiro bedo kod madini moro medendi kaito bende ibiro yudo kacha ni inyalo tiyo tijeni kata landruok matuoni bende samoro nyalo dogo chien kod kwanda tamalo moro matin ko yudore ni intiere kod rateke motegno e del kachiel kod chiemo makare. To seche ma ng'ato yudo thieth, adwani mulno mana matin nono nutrition e seche ma ng'ato yudo thieth nikech ni thieth mar kansa
En ga thieth mapek daktari. Wasebedo kod chenro moro mane wang'iyo thieth mopogore opogore mag kansa. Yudo ka radio, weche mag radio nitiere kanyo, weche mag kemo nitiere kanyo, weche mag surgery nitiere kanyo. Thieth mar kansa en ga thieth mapek, en thieth ma dwaro gik mang'eny nikech seche mitimo ni kemo cha iso yedhe mang'eny e dendi, ka en kemo en stima, ka ponono ni operation en bero. Mulna mos mana matin kotenore kod good nutrition, chiemo makare e diere ma ng'ato yudo thieth. Onyalo bedo kidieny moro amora mar thieth mar kansa. Ero kama na Nyaruthi iwacho gi maber kabisa, mago thieth mag kansa gin adek go kende, to nyalo bedo adek go combined kata adek go kende gi owuon. Ka wachako gi surgery, kapok thieth moro amora mar kansa ochakore, onego wang'i ni to ng'ama idwa timni thieth ni be nutrition status ne kata mana kilo ne ni kare. To gik moko kaka remo be nitiere malong'o maber e dende, gik machalo kod kono nyaka timne those investigations ma kokalo koro idhi timne thieth mar kansa. Koro kwang'iyo surgery, luwore gi kama otime surgery. Ka en surgery mar duol mabiro malo, mano nyiso ni koro kata chiemo mondo koro patient kata jatuo ni chiemo maber nyalo chande matin. Kendo kopo ni en surgery mar ich kata mabiro piny kuonde gi bende koro kaka chiemo nyalo bedo. Koro ka wang'iyo surgery luwore gi kama otime surgery nero. Koro mokwongo nyaka chiemo bed modified. Kata mana mondo modified ofulo ni nyaka lok chiemo cha mabed e yo ma ng'amo timne surgery ni nyalo chamo mayot. Seche moko nyalo yudo ni kata mana mondo ocham chiemo ni gi dhoge bedo matek. Koro kochopo kanyo tinyal ketni chiemo intravenous, ulongo ni either parenteral kata kokalo gi e ume manitimo e osiptal. To ka en ng'ama koro osebedo discharge mobiro dala, koro inyal losne modified chiemo mapile cha. Ofulo ni koro ochamo chiemo ma soft kaka soups, kata mana chiemo moregi, ma balance moregi, kata mana chiemo monywasi mayom mondo okal mayom kama ne kopo ni otim surgery e head kata neck kata mana throat mondo chiemo go konye. To berne ni kituoche kaka thieth kaka surgery, kaka jatuo ni medo chango e kaka teko ne bende timo nade teko ne medo duogo. Koro sama teko ne duogo kendo koro ochako dok chiemo mano chamo kawaida ka maber. To be surgeries moko be okuchoni nyaka chiemo be modified, kaka breast surgery kata mana golo thuno kata mana yango kuonde moko mopogore kama chiemo kale onge tiende mondo chiemo chobed modified. Mana kosewuok e theater kosebedo prepared maber to nyala chamo chiemo ma balanced, miluongo ni diversified diet mantiere gi madili mopogore opogore. Koro ka wadhi e chemotherapy kata radiotherapy manwacho ni wang'o kata mi yath, ng'eny gibiro ga gi side effects. Emomiyo kapok jatuo moro amora chako thiedho nyaka bed prepared maber ni side effects kata kobiro to nyaka watema motegno mondo wachiem, nikech kaka nanyisi cha problem maduong' mar jok mantiere gi cancer en malnutrition. Mafulo ni en kilo madhi piny kabisa. Kendo appetite be seche moko lal nikech yedhe mitiyo godo cha. Chemotherapy kata chemotherapy gin giwang'o cells mabeyo kendo giwang'o bende cells mani richo. Koro sama giwang'o cells mabeyo ka manyiso ni kinga mar jatuo ni dok piny zaidi. Koro mokwongo kapok odhi e session moro amora mar chemotherapy, ocham chiemo moro mapek gokinyi kapok odhi e session mar timo radio kata chemotherapy. To seche modhi be oting' gimoro kaka mapek matin kaka olemo kata mana chak kata nyuka kata mana yogurt kata mala bende oting'o dhigo to gi pi modho mondo kik pi otwo e dende sama koro odhi itimo ni thieth cha, kik pi dhi matin e dende. Koro nyalo tiyo gi highly nutritious nyuka momede madili maber e iye molos maber, kaka nwasebedo kwa puonjore ni nyuka kik beda nyuka kali, nyalo kete gik moko mabeyo bende iye kanyo. Nyalo kata mana ruwe gi njugu moregi, nyalo kata mana ruwe gi margarine matin, nyalo kata mana lose bende gi sim mochiel gik makamago to bed mathik. To kendo ka iting' gimoro kaka minyalo chamo kaka olembe. To mogi kabisa chiemo mamedo remo, nikech yudo ka treatments kata thieth go samoro gi jatuoyo kata gi jaduoko remo bedo mapiny. To mano achiel kuom gik momiyo ji mang'eny machako thieth machalo kaka chemotherapy ginigo kata radiotherapy giweyo, nikech ka remo dok piny ahinya to daktari ok nyal endelea gi thieth. Kodok piny ahinya ok nyal endelea. Koro nyaka chiemo mamedo remo bed ni ichamo kata kapok ichako treatment. En koro igero remo no mabed malong'o maber, ma koro kidhi chako thieth to dendi nyalo stahimili thieth mabiro kaluwore
chemotherapy kata radiotherapy. Erokamano nya ilero maber mokalo. Daktari ipimo nwa maber mokalo ni thieth mar kansa biro kidenyo mopogore opogore gin thieth mapek mana kaka iwacho no. Tiwacho ni kata ka ng'ato pok ochako thieth nyaka kuong pime mang'e to dende bende oikore ne thiedhni, to bende entiere kod remo moromo moikore ne thiedhni, to bende entiere kod madini moromo ne thiedhni. Nikech thothne iwacho ga ni thieth mar kansa no entiere kaka kendo ogoga ng'ato saidi ma omedol moingo kata kaka ne pok ochako thieth. Ne awinjo kimulo kata chiemo magero remo nyadinwoya kata chiemo mamiyo remo dela winjo kimule nyadinwoya mulwa chiemo maber kod remo manyalo medo remo e del makata kapono no ni idhi e thieth makama kaka weche mag bero kod gik makamago to entiere kod remo moromo nikech remo bende nyaka pim mang'eny to bende romo koso oyo. Erokamano ahinya. Kawa mulo chiemo mamedo remo mokwongo nyaka wane ni nitie gik mwatimo manyiso mondo koro wabed gi afya maber. Gimokwongo manyalo timo en ni at least dichiel kata diriyo higa wamuonyo yath miluongo ni yath mar magolo minyo kata deworming. Maendi mana mine ma onge man gi akika ni pok ogamo remo kata pok omako ich to gi joma wuone ben nikech oyudo ni samoro ka minyo nitie to gijadhodho remo bedo matin e del. Mar ariyo, chiemo mamedo remo gin chiemo tieng' diriyo, gin chiemo mawuok kuom le to gin chiemo mawuok kuom plants. Tiri chiemo mawuok kuom plants kata anguro ok rach to onego wachak liver medo remo. Ka wanyalo chamo alode bende nitiere mang'eny, alode mopogore opogore sana alode maralum iluongo ni green leafy vegetables gibe gintiere gimedo remo kendo oseyud ni sani alode meke nyaluo ka gibeyo moloyo kawa zaidi moloyo alode meke wazungu, wacho ni cabbage gi skuma mago meke wazungu gibe gimana gibergi lakini koloko korka medo remo to alode meke nyaluo ma waloso gimedo remo moloyo. Mar adek bende nitiere familia mar rech kaka nwacho cha rech en ober zaidi dongo ni white meat kendo ene ma ka wanyalo chame mang'eny omedo remo. Rech medo remo. Kaso nitiere bende matunda moro ni tree tomato passion embe no oseyudene matunda maber zaidi ochalo gi matunda passion to king'ade to ogolo juice moro makwar embe oseyudi ni omedo remo maber kabisa. To gi mogo mar nyuka mar wimbi mana kawaida mar kalni mago bende chiemo machamo. To nitiere chiemo bende makawachamo kodwa mondo amed remo to wachamo chiemo mantiere gi high iron foods to wachamo gi fruit. Ka wachamo chiemo to wachamo matunda nigi vitamin C. Koro vitamin C cha enodhi konyo mondo iron mantiere i chiemo chande obed absorb maber kata mondo odonj e dend jatuo ni maber. Koro jatuo ni ndi ndalo modhi kawo thieth to koro opunguza gik ma duoko remo chien e del kaka chai mang'eny oting'o tannins mantiere i chai gin giduoko remo bedo mapiny. Koro kata kichamo chiemo moro maber kaka nyoyo kasi madho gi chai chande dhi duoko ber mane nitiere mar chwoyo chien. Koro chai gi coffee ka ber to okonego gimadh kata natana ndalo ma koro gitemo mondo giger remo. Kaso mar ariyo bende gik moko kaka alcohol kata mana kong'o bende koro nyaka doga piny. Koro mago kidienje mopogore manyalo loso mondo jatuo ni oyud remo maber e dende. Ma chai nitiere kaka duoko madini mag chiemo chien, duoko remo chien, chai. Ang'o mantiere chai, ang'o mantiere majan? Wadendo ni wantiere kod caffeine e majan. Nitiere caffeine kata nicotine. Nitiere majan, nitiere chai, nitiere kahawa bende. Kahawa gin gi iluongo gi ni binding foods. Emomiyo kata nyithindo wawacho ni nutrient binding foods kaka chai mang'eny bende samoro bende kata kichwako nyuka tiriwo gi chak titedo kanyakla to iyudo ka chak cha obinde iron mane nitiere nyuka koro iron nok bed accessible. Tedo chiemo gi chak mang'eny bende ok ber. Koro kata ka en alot mitedo mar kienyeji cha to afadhali kisetede maber to kosechiek tichalo kete cream kata mana inyalo tede mana gi chak mana matin to ok mang'eny ahinya. Kwa kamano titede nikech kapono ni kwa keto chak e alot ni to dhi teko nwa kata dhi duoko madini chien dhi bind dhi miyo kwanya yudo madini ni inyalo tedo alot thenge to kisechamo kuon galot gi tong' kata gomena
imadho chak. Adho chak moro kata mala moro. Mondo mi oyud kako donje dendi. Dachiel winjo kipimo nwach kidienje mag chiemo mopogore opogore. Awinjo kiwacho kacha alode mag nyaluo. Awinjo kiwacho nwa kacha chiemo kaka mag gweno, kaka mag rech. Awinjo kiwacho nwa kacha ringo mowuok e dhiang', ma bende wacho nwa kacha ni kata doko ni ober to nego beni duoke piny side. Daher mondo mimul nwa madini mantiere e chiemo gi kidieny ka kidieny. Nikech kawuono wang'iyo jatuo mar kansa, wang'iyo jagono mayudo thieth kotendore kod tuo mar kansa, kod chiemo ma ipimo nwa gi kwano nwa chiemo gi madini mage mantiere chiemo gi. To gitimango ne jatuo mar kansa kata ne jagono mayudo thieth mar kansa. Jatuo mayudo thieth mar kansa gimokuongo monego ng'i en chiemo magero del, madhi gero ne muscle tissue. Ema wacho ni chiemo magero del gin proteins, iluongo gi ni proteins. To wacho ni kar proteins kaendi gin tieng' diriyo, nitiere proteins mawuok kuom le, to nitiere proteins mawuok kuom puothe. Koro proteins mawuok kuom le ni wadwani mondo wayier ne ocham mana white meat sana. Mano iluongo ni chiemo ring'o ma kuom rech, ring'o ma kuom gweno. To gi ring'o ma kuom rech kod gweno kata omena gini go. Nikech ring'o ma kuom rech gi gweno gintiere gi madili mang'eny kaka omega 3, omega 6, fatty acids madhi konye mondo oger kinga mantiere i dende. Rateke meke dende. Wamake maka kanyo, kama wantiere wang'iyo madini mawuok e le mag puodho, ele kachiel kod cham mawuok e puodho. Wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime kwa wuok gi kanyo ni wang'e to gin madini mage mantiere chiemo ma daktari wacho ni ber ka ji chamo. Chenro penjo laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV, kikidhi mabor kata matin kikisudi. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggles. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki, hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Bug jodongo wacho e dhok marapar matinda dek ni dhako chunye en pesa. Makata isuka wi mitindo to kionge pesa to dawi. Makata idhi e gym bibed bonsa
to kionge pesa to chunye pod dawe makati soma kisungu midhumo kisungu to kionge pesa chunye to pod da. Dial *811 *337# to get Jadongo. Machiegni kendo wadhi nyime kod chiemo makare kod tuo mar kansa. Kapono nitiere kod jatuo mar kansa, nitiere kako onego bed ni pidhe, nitiere kako onego bed ni rite kotenore kod yore mopogore opogore ma kansa timo godo del. Daktari kani pok wakaw yweyo ne wang'iyo kata madini ma bende thoro yudore e chiemo mani pimonwa ni ber ka wachamo. Ne pok wadhi mabor ahinya to ni leronwa kata ni watiere kod kidienje ariyo mag protein mag puodho kachiel kod ka mag le. Ni pimonwa kata ni mag le wantiere kod marachar kachiel kod makwar. Marachar berie zaidi, makwar bende okrach to kata kamano nego beni chame kuom kiwango matin. Wadhi nyime kod kidienje gi kata wakaw okang' machielo. Erokamano ahinya. Koro nowacho ni kidienje mawuok e proteins ja tuo mar kansa enofulo ni abnormal division of cells. Wancho ni cells divide abnormally kata yoma ok kawaida. Koro okare. Koro nyaka jatuo ni kosebedo diagnose to nyaka ochaki kore chon mondo ikre ne thieth ma obro yudo kaluore gi tuo mar kansa. Kwacho ni chiemo ma flesh lungo ni flesh foods kata ma wacho ni magle kata mana make puothe. Kaso mar ariyo bende maber kabisa ne jogi gin chiemo ma medo teko, nikech kaka wacho chande malnutrition kata weight kata kilo modok piny one of the challenges mang'eny kabisa mamako jogo mantiere gi tuo mar kansa, nikech appetite dok piny, to sama appetite odok piny cha chiemo bede bedo matek mondo gicham kaka luore. Koro ber ka gichamo chiemo ma medo teko e del, magi chiemo miluongo ni grains products and other starchy foods. Wacho ni chiemo mo obed chiemo ma complex ma oko kale machine maka en ber ten mogo modhi reg e exactly. Kaso nyaka jatuo ni bed gi gimilongo ni antioxidants mang'eny. Antioxidants kata mana ne population mongo gi kansa gin gikonyo mondo giketh tuoche manyalo bedo e del, kata free radicals gin gigo makelo tuoche del, tuoche mopogore opogore. Koro antioxidants ka wachamo gi yo maber kendo kiwango mowinjore to gikonyo mondo gigore gi gi free radicals. Koro jatuo mantiere gi kansa bende nyaka cham chiemo go, nikech sama odhi chako thieth mar kansa kinga ni mar del nyalo dok piny, nikech thieth cha dhi golo cells mabeyo gi cells maricho. Daktari ko ng'iyo food chart ma intiere godo ka aneno ka ni pimonwa madini ma yudore chiemo mopogore opogore ma bende kidieny ma wantiere. Waneno kacha chiemo kaka mag protein ma bende mag le kachiel kod mago mag puodho timo okothe kachiel kod kidieny mopogore opogore mag njuke kaka ni waneno malo kanyo. Kaito moko gi wantiere kod ringo rech omena kachiel kod chiemo kaka maini kata chuny. Wantiere kod alode ma bende thothne ni pimonwa kata alode mopogore opogore, nyanya, kitungu, kabich, dark green leafy vegetables magin alode kaka mag spinach, alot kaka mag kanzira mani wacho ni nitiere kod madini mang'eny mar iron ma bende konyo. Other vegetables gi kachiel kod other fruits, olembe mamoko ma to koro olwar e kidieny mane koso ma bende en kidieny machielo. Ing'eni class nyaka bedga gi namba 1 gi namba 2. Koro kawa miyo alode namba to alode ma dark green gikaw namba 1 nikech madili magin godo kendo gin gi sana mamedo remo to gi vitamin C bende makonyo mondo oger kinga kendo makonyo bendo dendwa kata mana skin gi health gi growth obed maber. Koro ka gikaw namba to green leafy vegetables kaw namba 1 kasto other vegetables biro namba 2. To ko fulo ni namba 2 rach, namba 2 fulo ni koro kata ka ikike to nego beni kiko ng'eny ne cham dark green to kata mana other vegetables gobe kikiwe. Ka wadoke matunda be ka gikaw namba to matunda ma orange kata matunda ma yellow kaw namba 1 koka other fruits biro bang'e, nikech ma yellow ka gin gi vitamin A carotenoids mago konyo growth kata dongo wa maber, gikonyo mondo cells umre maber e dendwa, gikonyo mondo gigeng' tuoche kata mana mondo vision wa bende obed maber, to finally gikonyo mondo wageng' tuoche. Kaso namba 2 maluogi oluongo ni other fruits
fruits. Gimbe gibeyo to mana ni madili magin godo ok inyal pimo gi madili mantiere gi yellow and orange colored fruits and vegetables. Daktari kang'yo chat nini en chat mabende konyo wa waduto te to maduong' moloyo konyo jogo mantiere kod tuo mar kansa kata ma jogo mayudo thieth mar tuo mar kansa. Ang'yo chat nini kendo aluore kachake ku kar kothe adhi nyaka kar njugu, adhi kar chak, abiro kar tong, antiere kar ringo, kar vegetables and other vegetables, kar grains kamoting'o mok ngano, oting'o muogo, oting'o rabolo kod gik makamago. To chunye ka taneno kiketo pi. Chunye ka neno kiketo pi, tiende nang'o pi onego beni donjo kanye e diet, pi onego beni donjo kanye kuom jatuo mantiere kod kansa kata mayudo thieth mar kansa. Erokamano, ineno koket pi e diere, mano fulo ni en all rounded. Koro sama jatuo mar kansa, thieth meke kansa kaka nwacho sana sana gi jatuo kelo dehydration kata giketo mondo pi obed matin. To kendo ka pi ntiere maber e del to tuo to treatment cha ok dhi bedo gi makali ahinya kata side effects ahinya ne ngama ithiedho. Koro wacho ni pi en mamuhimu sana nikech pi ema dhi line the cells. Pi bende konyo mondo yedhe ka obed cushioned maber e del mondo kik wabed gi dehydration, kendo pi bende konyo chiemo matin man wachamo e dendwa ka obed digested e yo makare. Koro mondo wakete diere kanyo masa mora ma jatuo mar kansa dhi e thieth to neno ting'o gimoro modhi chamo kata obedo mana rabole moting'e bag ne kanyo kata mana oting'o mana kata mana nyuka kata chak kata yogurt to bathe kanyo oting' pi modho. Koro luore gi thieth kang' ithiedhe mana surgery kende ma ok onyal chiemo nikech surgery koro dhi donjo e theater. To moko gi kasa morito kata sama pok odonjo kata sama okawo chemotherapy drugs michuone kaka sindan, onyalo modho pige cha, onyalo madho nyuka ne cha nikech ok wadwa ni mondo tuo thieth chande ang'onyor dende makoro bedo very weak makoro ok onyal endelea nikech ber kochako thieth mar kansa otika tika circles gote mondo otiek gi nyaka tuo. En penj laktar kawuono watere kod Dr. Phoebe wang'iyo chiemo makare kod jogo mayudo thieth mar tuo mar kansa kata ne jogo mantiere kod tuo mar kansa. Daktari olero kata ni en ga tuo ma bende nyalo nyoro ng'ato ahinya to bende kata thieth ni bende nyalo nyoro ng'ato ahinya mak man ni kapo nono ni chiemo makare to nitiere kaka inyalo yudo konyruok matin ma bende nyalo keto ngimani bedo maber. Daktari yudo ka ni thothne bende seche ma ng'ato nitiere kod kansa kata entiere thieth mar tuo mar kansa to ratila thoro dhi piny ahinya. Ere kaka jago mantiere kod tuoche mag kansa mopogore opogore kata mayudo thieth mar kansa nyalo temo mondo mi obed kod ratil makare maintaining body weight maber. Body weight no and one of the challenges kaka ne wawache cha machando kabisa jogo man gi tuo mar kansa to wayudo ni sama body weight ni piny. Gimokwongo mwanyalo timo en ni wakikisha ni kiko skip meals. Kisama mo ango skip kikikal chiemo be kikibed maonge chiemo mlongo ni starvation. Nkesama angi skip meals ko okidhi romo gi mahitaji madendi dwaro. Dendwa ka dendwa pile pile nego beniwa waromo gi recommended daily allowance mwa kuom madili mantiere chatward. Koro sama oko chiemo kamano nyalo miyo kilo dog piny. Mara riyo anyalo encourage ni mondo chiemo mochamo ka otem mondo ocham chiemo matin mobedo spread throughout the day. To kagin matin to otem mondo mede gik ber moro e chiemo kata food fortification kata mana o med gik moko madili moko e chiemo mochamo kaka ranyisi mayot en kar chama poth lilo to nyalo chiteda poth to kite cream mae chak. Samotimo kamano medo proteins matin e ya poth chak. Ka en nyuka to nyalo loso nyuka no to kite njugu moregi mano medo berne. To ka en nyuka bo nyalo bage, samo bage no bo medo berne ye kanyo. Ka en chak nyalo chamo chak ma fermented. Koro kiko skip meals. Obed gi chiemo matin mochamo throughout the day to gibed chiemo ma balanced are diversified. Ogo in a week kata juma chielo chame rech kata di rio deber ko chamo rech upogore di rio e juma chiel kendo juma chielo temo chame kata na liver di chiel. Liver en chiemo maber kabisa mamedo remo kendo gero dend. Ko di kod ka kothe kaka oganda otemo ted kata di dek kada dengu oganda luore mopogore to di dek manero ber odi dek e juma chiel. Ko bedo ringo ko chuni nyako cham ringo to mana di chiel e juma chiel
tong' diriyo kata didek e juma. Koro ko spread chiembe go eko, ko chamo chiemo gokinyi, oyudo chiemo moro lunch to gi godhiambo matin kaso diere kanyo be oyudo gimoro chamo. Koro luore ki kansa manti. Ka en kansa machando mondo duol kik chiem maber kaka esophagus cancer, to inyalo yudo ni chiemo ma thick yot ne mondo muony moloyo chiemo mayot. Mano kaka nyuka, koro bedo mayot ne mondo madhi moloyo chiemo kaka chak ma fresh nikech kaka muscles meke duondwa olosi. Erokamano nyalo tudori kodwa channel ni kokalo e Facebook page Ramogi TV, nyalo tudori kodwa bende kokalo yor SMS, namba mar SMS en 23600. Daktari dwani mondo wangi e kidienje mopogore mag chandruoge ma jogo matere kod tuo mar kansa kata jogo mayudo thieth mar kansa thoro bedo godo, ma bende nyalo mono gi chiemo maber. Kuom ranyisi wantere kod chandruok mar fundruok mar ich kata constipation. Ere kaka ma jatuo nyalo timo kata enango gidimo nyalo timo mondo mi kik obed kod chandruok nikech constipation bende thoro kelo ga chandruoge mang'eny mokalo. Erokamano, constipation en achiel kuom shida maduong' kabisa mayudo ga jogo mayudo thieth mar kansa. Sana ka ndalo mag yudo thieth. Koro gimokuongo, gima ne wawacho mokuongo, pi modho. Nyaka obed pi modho kata fluids ofuloni kaka nawacho ni obed chak, obed juices, obed soup michoka maber kata mana mar choke, orege, mago iriwo kata mana gi waru moro e kanyo, nyanya, kitungu, obed soups go nyalo madho, obed juices nyalo madho. Koro mago mokuongo. Mar ariyo, fiber giving foods kata soluble fiber. Mago iko chiemo makonyo mondo ich o absorb obed mayot mondo koro chiemo cha kik fundre ich, owuogi kendo samo wuok to wuok ka en mayom maber. Koro mago chalo green leafy vegetables mano wacho kande, alode maralum, gichalo chiemo kaka oganda, gichalo chiemo kaka complex carbohydrates meiteda teda gi pote ma kata irego gi pote ma moko kale machine. Koro mago gik ma jatudo nyalo timo ma nyalo konye. Koro chiemo kaka nyuka bende sani koro ochako yud ni amaranth, kodhi mar amaranth kata kodhi mar ododo bende ber kabisa medo remo. Inyalo kete matin e nyuka kata mana e kuon, jogo machamo kuon ma brown kata nyuka embo ober kabisa e medo remo kachiel gi kodhi meke budho mano wacho ka. Koro ka ochamo chiemo modho pi maber, ochamo alode maber to gi olembe, mago konyo mondo ich onyosre mondo constipation cha, nikech constipation en a side effect mar thieth meke kansa. Erokamano ya daktari, kapo kwa di mambora ahinya awinjo kileronwa kata chiemo monego beni wachamo kata majatuo onego beni chamo kapo nono ni nitiere kod tuo mar kansa kata kapo nono ni oyudo thieth. Ileronwa matut mokalo nyaka madini mantiere kidienje mopogore mag tuochegi. Kata kamano nitiere gik moko kata chiemo moko ma jatuo onego beni bedo godo mabor mokalo, onego beni avoid kaka mage gini ma ng'at mantiere thieth mar kansa kik mul kata gi lwete, kik opar kata de beni ogombo machalare to onego beni mulo gin kaka chiemo mage. Erokamano, kapo kwa dhi kanyo nitiere chiemo monego bedi ng'ato chamo luore gi thieth moyudo. Ka en kata mana luore kama kansa no affect. Koro kopo ni o affect kata mana ich, to modification nyaka bi tim mondo tim maber. Koro chiemo mokuongo konego beni jatuo mar kansa madho kong'o. Mokuongo nikech kong'o cha en empty calories. Ofuloni en energy. Kong'o gram achiel miyowa 7 kilocalories. Mafuloni koro sami madhe, the liver dhi bedo overworked. Kicho dhi neno kagima en sum. Odhi temo mondo gole piyo ei del. Koro kaber kabisa to kiko madh kong'o. Kendo bende kiko tigi ndawa nikech kendo mago nyalo interfere kata nyalo interfere gi thieth mano yudo mondo kik thietho oyudre maber. Chiemo man gi sukari mang'eny ahinya kata man gi chumbi mang'eny ahinya kata man gi mo mang'eny ahinya bende ok ber ka jatuo mantiere gi kansa nindi otiyo godo. Ma chiemo mantiere kod sukari mang'eny, chiemo mantiere kod mo mang'eny kata chumbi mang'eny, dawa, kong'o, chumbi onego bed ni ng'ato bedo godo mabor mokalo. Chumbi nikech ang'o? Chumbi nikech too much ok matin chumbi dendwa dwaro nikech sodium wadwaro mondo dendwa o maintain balance mantiere del. To chumbi kobedo mang'eny ahinya nyalo miyo mondo abed gi high blood pressure, to ok wadwa ni mondo amed problem mora e dend jatuo wani. Wadwa ni mondo watem minimize kata watem duoko chien kabisa tuoche moko kendo manyalo donjo manyalo overload system mare mondo thieth obed ma ok yot.
Ero kama na nyailero na maber mokalo. Page laktar Ramogi TV kama wacho ni gima en mwandi nyalo duo chendo ni achiel kachiel. Kokalo Facebook page en Ramogi TV nyalo tudori kodwa kokalo yore SMS. Namba mar SMS en 23600. Wakawuoyo waduogo bang' thuolo machuok mondo wadhi nyime kod chiemo makare kod jogo mantiere kod tuo mar kansa kata mayudo thieth mar kansa. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ok bi chopo e romo mar riwruok mar pinje Afrika AU mar twak ewi kelo kwe e piny Ethiopia. Jaod bura ma Sirisia John Waluhe ochiwore ka obila odiochieng' achiel tok do ochiwo ne kum mar higni 67. Some people are setting up hospitals, some people are flagging out lorries, some people are flagging out ambulances. Which one has been flagged? Or we are being told that we are being investigating who stole, and money has been disbursed. Janon weche siasa Fred Ogola oseyo gavana ma Siaya James Orengo kuom rem kedo gi mibadhi e kaunti no e kinde mane en senator. Machiegni kendo wadhi nyime jahera mar chendo mar penj laktar wantiere kod Dr. Phoebe studio kendo wang'iyo chiemo makare kod jotuo kata jogo mayudo thieth mar kansa. Phoebe nowacho kacha ni kong'o nyaka ibed godo mabor. Nikech kong'o en empty calories of low day okodhi konyi to sani odan mondo kilo omedre. Koro sami madho kong'o cha okodhi konyo maber kaso bro interfere gi thieth meke chemotherapy kata surgery kata mana radiation
ma wayudo. Kaso kong'o bende en risk factor manyalo kelo kendo tuoche moko mane ionge godo ka medore gi kansa makoro nitiere niendi. Ndawa to en achiel kuom gigo monego bedni kata di nyalo gol to dogol agola chutho nikech ileronwa ga pile pile ni ndawa kelo kidienje mang'eny mag kansa. Tini watemo keto ngimani obed maber gi chiemo makare kati chaki medo ndawa tini ni podi timo mana gima nokonego bed ni watimo ka. Daktari wang'e ne exercises kata yore mag jako del ma ng'ato nego bed ni timo seche ma oyudo thieth kata seche ma oseyude kod tuo mar kansa, oseng'iyo yore mag chiemo to temo mondo orit gi duto te kaka dwarore kaka nisebedo kilero. Onego bed ni ng'ato timo exercises machalo nade? Erokamano ahinya. Exercises onego tim kata kapok before cancer, during cancer kata mana bang cancer, after cancer. Nikech osefweny ni kilo mang'eny moloyo kata obesity en risk factor achiel manyalo bedo ni kelo tuoche machalo kaka cancer e dendwa. Koro luwore gi thieth ma jatuo ni yudo. Ka en jatuo manyalo wuotho maber maonge shida moro amora kata mana mar onyalo ringo maber onge gi indication moro amora ma daktari osemiye, to onego bed ni otimo exercise at least dakika 30 kata 45 kuom ndalo 3 e juma. To exercise ok en wuotho, nyalo wacho ni awuotho pile, adhi puodho, atimo ang'wen. Exercise ma go adundo, ma miyo igolo luya, ma iban kata mana fats. Kendo exercise bende konyo psychologically ni koro inyalo bedo stress levels dok piny ndalo mitimo exercise maber, health bende bedo malo. To exercise nyaka daktari ng'e kata ng'ama chiwo thieth ng'e nikech samoro isebedo e thieth mang'eny, dendi osedok piny, ok inyal timo orako matek ahinya. Koro kaka luwore kaka daktari owacho, to exercise ber ka watimo pile pile at least 3 e juma. Mano bende konyo mondo ket tuoche magodho adundo chien, kendo mondo konyo mondo wabed gi kilo maber mantiere e dendwa, mondo wagore gi tuoche mabiro e del kaka meke kansa. Daktari, ne wang'iyo kata yore mopogore opogore mag chandruoge ma ng'ato nyalo bedo godo seche ma oyudo thieth mar tuo mar kansa. Achiel kuom gini wamulo kata constipation kata fundruok mar ich, ipimonwa kata alode kachiel kod chiemo ma ng'ato onego bed ni chamo, onego bed ni gin alode mantiere kod tonde mang'eny. Wadedo kata ni green leafy vegetables, ipimonwa kata bende ni gimoro kaka pi ber ka ng'ato modho mang'eny. Kopogore kod constipation, chandruoge mage ma bende jogo mayudo thieth mar kansa thoro bedo godo manyalo affect kata manyalo rocho yoregi mag chiemo makare mondo mi gibed kod ngima makare? Erokamano ahinya. Chandruok machielo en mar chuny machidore kata nausea gi vomiting. Iyudo ka makali kata teko meke yedhe ka jakelo nausea kata kelo vomiting. Koro jatuo ni bedo gi hamu mar ng'ok, chuny malepo. Koro mano wacho ni inyalo temo kabisa mondo imodh pi maber moloyo, nikech sama vomiting chabiro to sana waja wito nutrients mantiere del. Kaso kendo nitiere chiemo moko bende ma onge gi harufu mang'eny kata spices mang'eny, strong odor foods inyalo avoid. Gik moko kaka mala kata yogurt ber ka watiyo godo, nikech gin gikonyo mondo nausea kata mana chidruok mar chuny cha odog piny matin. Koro kendo jok ma yudo thieth meke kansa be samoro nitiere gi diarrhea. Mano diarrhea nyalo bedo opposite mar ich mane fundore cha, koro en ich ma diep koro bede. Mano ero bende ka wamodho pi mang'eny wamedo nutrients. Jomoko bende chak ma fresh ni chando, koro ndalogo nyalo we chak ma fresh, iti gi chak ma upoto kata mana chak ma obedo fermented. Mano bende konyo matin gi pi modho, ka achiel gi neno ni ichamo chiemo mantiere gi soluble fibers, mana kaka wacho chande. Ka kopo ni chiemo ma ichamo motegno tek, tinya kata mana irudo juice kata mana rudo alode, imadho kaka concoction mar juice kata mana kaka blended, inyalo tiyo godo mondo okony process mar diarrhea no odok piny. Ileronwa kata tuo chiemo ma bende nyalo konyo, kendo ipimonwa kata maler mokalo kotenore kod kaka oganda nyalo ritore maber kidienje mopogore opogore. Daktari, to inyalo yudo bende ni samoro watiere ga kod chiemo mamoko kaka alode kata olembe ma wanyalo luongo ni low fiber foods, tiende ni gitiere kod tonde matin kata gionge kod tonde. Ne jogo ma yudo thieth mar kansa kata ne jogo matiere kod tuo mar kansa, ang'o ma de wach ni kotenore kod chiemo mag low fiber gi, to gin mage kinyalo miyo mana ranyisi matin nono? Erokamano ahinya. Chiemo ma wacho ni meke low fiber
koro gina opposite mar complex carbohydrates mana wacho. Naneno ka picha wani endi oloso kuon moro maber kanyo, ang'eni kuon olose oketo nyaka amaranth kodhi mar ododo nitiere iye kanyo. Aneno ka en gi dek, kendo dek no tedo gi cream matin mar chak. Aneno bende ka en gi moalenya kata gi moalenya no en be medo energy matin, mana ko chame matin, ok onego chame mang'eny ahinya nikech en be en gi gima waluongo ni saturated fats. Koro chiemo ma tonde ne piny gin chiemo mobedo process kata chiemo mokale e machine. King'iyo oduma, kawa ranyisi mar oduma, king'iyo oduma cha oko en gi pote kendo en gi nyaiye. Koro sama oduma cha odhi e machine, tigolo pote kendo igolo nyaiye cha mondo ko kale machine. Koro sama ogol pote mogol nyaiye, ogol nutrients bendo ogol fiber. Koro kawa chamo mogo mar mfuku nero nyalo bedo ni fiber dok piny matin. Kendo chiemo bende mobedo molos gi chumbi mang'eny kata mo mang'eny kaka ming'iewe e duka kaka crisps, ing'iewe duka kaka mkati marachar gi sausages, chiemo matendo tinde waero gi. Koro yoni chiemo mwaero gi masa moro kawa chamo mang'eny kendo kwa chamo e muda ndalo mang'eny nyalo kelo nwa tuoche kendo nyalo kelo mondo wabed gi constipation. Daktari watiri kod gimoro mabende tinde sani ng'eny mokalo iluongo gi ni supplements. Supplements gibire kidenye mopogore opogore kotende kod kaka ji odak kod kata kaka ji wuoyo yudo ni samoro ng'ato muonyo ka supplement magi. In kaka jago no molony e weche mag chiemo makare kata thiedho tuoche kokalore kuom chiemo, mulna weche mag supplements kod jatuo mar kansa kata jago no medo thieth mar tuoche mag kansa. Erokamano. Koro ka oluwore gi supplements, jatuo mar kansa wayudo ni dende madili osebedo compromised, mafulo ni immunity mare kata mana teko ne mar dende mondo gore gi tuoche dok chien. Koro supplements ok wa recommend ga no ochiwa supplements maonge tiende. Wachiwo supplements kaluwore gi laboratory kata mana investigations mose team moyudi ni jatuo machal kama onge gi madili machal kama, koro nyaka wamede mondo bed piyo. Mokwongo supplements mayot kabisa en ga mamedo remo, nikech samoro isechako thieth ino ka koro remo dok piny to samoro kinyal yude mapiyo kuloro gi chiemo mane wawacho ka. Koro nyaka kete supplement mamedo remo kata iron supplements mondo rembe cha iron building blocks mondo remo mantiere dende cha ogere maber. Koro supplements kaka nutrition wacho ni giber, lakini okwachiwe as a blanket. Ka idhi e clinic ipimo ni to dendi ere madili mage madendi yonge go. Ko yudu ka calcium mantiere piny tinyal ketie calcium supplements. Ko yudu ka yonge gi omega 6 fatty acids tinyal ketie those supplements. To wang'iyo gani wawacho gani priority wami chiemo mwachamo, nikech Afrika ka indi wan gi chiemo mang'eny. Kidhi pinje maoko chiemo meke puothe bedo matin moloyo kaka wan. Koro ka wanyalo chamo vitamins mwayude olembe, vitamins mwayude alode, mwayude e gigo mwantire godo mayot, to bedo mayot zaidi. To kofulo ni supplements rach giber mana ka gibedo recommended kata gibedo prescribed kaluwore gi gino mayonge godo e dendi. Kendo supplements be ok ber ka ng'ato chamo mang'eny ahinya, nikech finally moko iloso gi chemicals ma ok ing'eyo ni gin mage. To ber mana ka supplements tiyo mana gima nokelo mondo giti ka gise correct malnutrition nero to koro ne giwegi aweya. Moko nego bedi ng'ato monya neno dake supplements. Okone gi dake supplements, imuonyo mar calcium, imuonyo mar zinc. Imuonyo gi gimo miyo. To kimuonyo ni muonyo gi mit ni kata ne nyalo yudo gi. Daktari ne ichako lerno kata chiembe kidienje mag chiemo moko nego bedi riwo. Kuom ranyisi ni pimo no kata ni alode kaka mag green leafy vegetables ka konego bedi riwo gi chak, nikech nitiere kaka ornitholok madini moko makoro ok nyal konyi. Kato bedi pimo no kata ni seche ma ng'ato lostedo gik moko kaka chai konego bedi imadho kata chai gi nyoyo kod gik makamago ornitholok. Kidienje mage mag chiemo bende ma onego beni okerew, nikech thothne wanwang'e ga ni seche ma iseloso alot to onego beni ole chak mitede maber molosre maber, ibro chini mano kor kamit. To inipimo no kata nitiere kaka mano kendo koro chiemo ni okonyo kata mano. Okonyo wantiere kaka okonyo wa, nikech wabro yudo nutrients ariyo kende moko ne ok winjre ga ahinya, calcium gi iron. Koro gin gi ja bind on each other, to dendwa bro kawo priority mar calcium to weyo iron, nikech calcium en nutrient ma kata mana madili ma kaka wamedo iga e kaka del bedo mapiny zaidi. Koro sama wachwako alot ahinya ndalo mang'eny ahinya gi chak nyalo bedo ni iron kata mana iron levels mantiere alot cha nyalo bedo ni piny matin. Koro wabo mana yudo calcium matin kanyo, to wabo yudo proteins mantiere e chag chande. Koro mo wacho ni kata mana nyuka ka watedo to ok ber ka wariwe ahinya
wachwako nyuka kanyakla gi chak mar muda mang'eny kisa mochoko kamano to iron mantiere nyuka cha dhi band gi calcium mantiere i chak to koro gibedo matek ne del mondo o access calcium or access iron. Del diringo mondo kao calcium to iron nyalo bedo mar namba 2 to wadwaro ni mondo iron jatuo wani obed godo moromo. Koro ka en nyuka to tededa nyuka maber to kanya kikete chak to kete chak ka nyuka osewuok e kendo tinyalo riwe chak oko kata madha nyuka noero kasto bange ang ni mad chak kaka dwarore. Nero kama nanya wach mar kuoga lot daktari bulno mana matin. Nikech alot moko gibende thothne lakteche kaka unjogo molonye weche mag thieth kachiel kod chiemo makare uwacho ga ni kosekuoga lot ahinya to koro madini onge to kata kamano yudo ni pod wanyalo yudo fiber e iye kanyo kata refugees e iye kanyo mulno mana matin kotendo kod twak mwatire kod chiemo makawuono. Ero kamano alode ntiere gi nutrients miluongo ni water soluble nutrients ma indie vitamin C gi vitamin B mano fulo ni magi nutrients ma rudore e pi mayot gilale e pi mayot emo me wacho ni alot be kapok itede to ng'ad alot matinda ahinya chande bende miyo those water soluble vitamins kalal mayot kata ng'ad alot matindo kasti luoke pi tipuko oko mani puko the water soluble vitamins ng'ad alot kata mana ng'ado machungwa tiwe kanyo budho kasi chamo bange be vitamins mabeyo mwadwaro vitamin C gi B gi thoro lal kata thoro mondo bedo soluble. Koro kawacho kamano alot mokuogi ni giberne kendo en gi rachne. En giberne mokuongo nikech okete chak en protein. Koro sama wakuoge gi chak chande na protein to kendo sama wakuoge no process mar fermentation dhi loko chak ta from lactose to lactic acid madhi bedo maber manyo konyo lokro mar iwa to mana kaka iwache maber cha en gi fiber koro gimonge godo en water soluble vitamins ma koro ka en ng'ama ohero alot mokuogi koro kare chamewa tichamo gi matunda mondo koro matunda cha ang'o dhio mi water soluble vitamins ma koro onge i alot mokuogi nikech kako med kuogi kako med chwake yor ni alot kidwaro maber titede piyo kendo itede sa muda matin gi pi matin mondo iyud water soluble vitamins mantiere i alot. Koro ma okuogi cha nigi cream inyalo yude fiber to gi proteins. Iwacho ni ka ng'ombi nino to chama to kata kamano ang'e mede olemo mana matin. Mede olemo moro matin. Mondo kaka inyalo konyori. Daktari bende wantiere kod special food precautions kata safety precautions ma onego beni imiyo jogo mantiere kod tuo mar kansa kata ma yudo thieth mar kansa nikech ng'eni samoro ntiere gik moko kata precautions kata okang' manyime monego beni kaw kapok olosne jogo ma yudo thieth kata jogo mantiere kod tuo mar kansa chiemo mopogore opogore. Ero kamano jatuo mar kansa mokuongo nyaka bed kod piny mapimne weche meke side effects. Mana kaka no wawache chande side effect ma wagore godo kabisa en ka remo dok piny kata ka pi odok piny e del. Koro nyaka ocham chiemo mamedo remo sana kapok ochako thieth kapok ndalo mathieth poko chakore ma endi gin alode gi olemo liver alode mag green gik moko kaka ododo ber kata mana mto apoth ber zaidi medo remo kata mana koth mtono ero. Koro ntiere chiemo onego bedni gichamo to kendo onego gipunguza piny chiemo man gi sukari mang'eny kaka sweetened foods magwe kod keki soda to koro rach zaidi nikech en obera ni en gi pi mar sukari madhi moro dendi dichiel kaso chako duoko energy levels piny. Koro kar soda to afadhali cham rabolo man gi kati madh nyuka rabolo sana ki compare soda nikech rabolo nigi the good fructose madhi konyo mondo sugar levels ka o stabilize moloyo kar dhi malo. Koro kowuok kode mondo chiem maber ocham kendo med complex carbohydrates koro gini wuoyo kod kaluwore gi side effects mar treatment. Koro constipation inyiso gi chon mondo gicham chiemo man gi complex carbohydrates mano gin mageruth gin mawuok e puodho to gi olemo kachiel gi alode. En chenro mar penj daktari Nyakora Mogejwanga kaka RAMOGI TV kamwacho ni ngima en mwandu wang'yo kidieje mopogore opogore kachiel kod chiemo makare ne jogo mantiere kod tuo mar kansa. Daktari ni wang'yo kacha kansa mopogore opogore nikech ni wacho ni ma abende dhi ng'iyo ni to en chiemo mane michamo kata en chiemo mane mibedo godo maboro. Kuom ranyisi ka nitiere kod kansa mar lokro kata pipe mar chiemo to nitiere kidienje mag chiemo mok inyal chamo mane wacho ni biro chuno ni mondo gikoro ketni chiemo kata kokalo e umi kata ka okalo kata inyalo keli kata pipe moro mondo
mi chiemo odonj godo ei. Tiyudo ni seche ma oreg chiemo nitiere kidienje moko mag chiemo ma samoro ok nyal reg mayot kata kirego gi to pod gidhi donga ka pod gidongo pod gite. Kuom ranyisi ka wakawo bando wadhi warego to wadhi wa fortify kata wamedo ne waketo tegno ma ikawo bando imedo gi bel imedo gi kal imedo gi mogo kod gik makamago tidhi rego ichungo kata ni mondo mi okal mayot to pod yudo ka pod opek matin ne ji aina gi manitiere kidienje ma chiemo mok nyal kalo. En ang'o minyalo wach ne jogo mantiere kod gi kata marito gi mondo mi giyud madini gi duto te kata doko ni kidienje mar kansa ni to nitiere kaka restrict kata nitiere kaka oketo ne obadho moko kotenore kod chiemo mamoko. Erokamano, achiel kuom cancers ma kelonwa challenge ahinya e nutrition en cancer mar lokro. Nikech ing'e ni lokro en safari ma chiemo nyaka kale mondo odonje i dendwa. Koro yudore ka symptoms mokwongo ma complaint en gani ok anyal muonyo chiemo. Mano is one of the symptoms ma nyiso gani koro cancer nitiere kata tuo moro ma koro affect. Koro thieth ne en gani iketo stemming kata pipe moro mondo chiemo odonj mayot. Koro sama pok oket no bedo challenge matin, koro nyaka losa kaki wache cha en chiemo mirego to kopo ni tek mondo kal kabisa inyal kale kichungi to konego bed ma light nikech ko bedo ma yot ahinya duol ok yot mondo omuony. Ng'ama nigi problem mar muonyo chiemo biro yudo ka muonyo nyuka bedo ne mayot moloyo muonyo chai nikech muscles ma construct chai ma muonyo chai ng'eny moloyo ma muonyo nyuka gi chiemo ma solids go beyo. Koro kinyal losne kanyo ikalo ne e kichungi matin mondo bed mayot. To kendo ng'ama loso ni chiemo go nyaka hakikisha ni mchele bende yot ne gi chamo, mchele moted mayom monywas mayom be aneno ka yot ne gi chamo nikech kako tede cha mchele kopi mchele gi kuon mchele chamore ne gi mayom to gi chiemo kaka apoth kendo apoth yot malich chamo nikech en koro muonya ng'eny gi ohero apoth ohero nyuka ohero chiemo kaka machalo kaka mala kata mana yogurt kata chiemo chak mobedo fermented. Koro mano bedo ne gi mayot mondo gimuony to nyaka ong'ini koro kiwango mar chiemo dog piny nikech ka kiwango mar chiemo dog piny te ma malnutrition mane wacho cha nyalo donjo. To malnutrition odonjo kaachiel kod thieth mar kansa to nyalo hinyo jatuo. Daktari pinyo na mogik odiochieng' ma kawuono iyudo ka seche ma ng'ato nitiere koda entere oyudo thieth mar kansa gik moko mopogore timore ga e del. Kuom ranyisi iyudo kata ni yie wich nyalo luny kod gik makamago. Tiyudo ni seche ma yie wich olunyo ni miyo ga kata chia mar ng'ato kata chir mar ng'ato dok chien mabende iyudo ka thothne samoro ji dwaga ni mondo mium kod wig kod gik makamago to samoro isetieko thieth tineno ka kata yie wiyi ok dog e thuolo mowinjore kata kaka owinjore. En ang'o ma ng'ato onego bed ni timo e diere moyudo thieth to koseyudo thieth mondo mi wa control kata waduok chien kata kapono ni yie wich olwato yud kaka onyalo dongo maber. Erokamano mano kendo wacho ni side effects mano wacho ni wagomba mag yath. Koro mokwongo ok ji te mayudo cancer treatment bro lalo wich. Ting'eyo ni image is very important kech ema kelo gimilongo ni self esteem kata medi bedo motegno e kind oganda. Koro ng'ama yie wich ng'eni yie wich en zinc to mondo yie wich odongi gik moko riwore mang'eny nyaka heridi kaka dendwa en kaka DNA wa ogin to nitiere mana chiemo moko nyalo chamo kaka zinc chiemo man gi zinc mago proteins nikech mago nyalo konyo mondo yie wich odong maber kata mana nuts kod seeds nuts and seeds bende nyalo konyo nikech nutrients mantiere god omega 3 kod omega 6 lakini wa kod gi nikech lalo yie wich tin moloyo lalo ngi kendo kata mana ka thuno achiel ong'adi bende nitiere kaka inyal chom ni thuno moro maber kata kiwuotho to onge ng'ama nyalo ng'eyo ni notimni. Koro mago gin gik ma counseling kod ngima ng'ato manyalo lal kapono nigi gioko. Kata technology be tinde nitiere wig manyalo rwako wantiere gik manyalo timo mang'eny mano kende konego koro duokwa chien mondo wabuok kik wakaw thieth mar tuo mar kansa. Daktari kapo ni ng'ato dwari nyalo yudi kanye chuny boma ma Kisumu ka? Erokamano yudowa Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital kata Russia mano wantiere chuny boma mar Kisumu kaendi. Erokamano. Namba mar simu pono diher mondo mimiwa 0721 968215.
mano ne Dr. Phoebe. Ne wang'iyo chiemo makare kod jotuo mag kansa kata jogo mayudo thieth mar kansa. Odhi matut mok abinoyo kata matin, to maduong' moloyo ni ber ka iritori e yo makare, nikech seche miritori e yo makare kata kiyudo thieth tibiro bedo kod teko kaachiel kod chir mar dhi nyime kod thieth. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo kapok kendo ni chenro mar penj laktar oriti masani.